Ramogi en dakika madero mapar gariyo kende tok tang'wena mar okinyi kaka pile chieng' wuok tich ka wuok tich twak e chenro mar mbako romo chako kanyo saa 4 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Ka okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod Seyo ne Gavanas ma en kaluore kod report ma bende ogol kanyo kod controller of budget ma bende nyaka sani yango ni nitiere Gavanas mamoko e pachoka. Wach ni Gavanas duto mak mana ni nitiere mago motelo ma bende nyaka sani omenda ma bende gitiyo godo ahinya hinya ne weche mopogore opogore obed weche go mag chulo sara kata chulo omenda mabalang' ng'eny ahinya moloyo omenda ma bende giketo tenge ne weche go mag dongruok. Mane thuon wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono mar mondo mi watem nono ni to en ang'o miyo magitimore. Koth goyo kaontis magwa gi kanye kaluore kod chik ma pacho kae kaluore kod omenda duto ma bende imiyo kaontis kata ma Gavanas yudo. Atamalo 30 mag omenda makamago onego bed ni dhi ne weche go mag dongruok. To nyaka sani mano kosebedo katimore e kaontis mopogore opogore pachoka kaluore ni Gavanas oketo maino margi e chulo weche go mag osara kachiel kod timo weche mopogore opogore e kaontis mano moloyo keto maino maggi e weche mag dongruok monego bed ni kelo lokruok e yo makare ne jopiny. Mane momiyo kinyi ma kawuono e studio marwa antiere kae kod jalony e weche mag telo mano Wycliffe Nyafuanga. Wado bedo kode kod thuolo makende mar nono moko kuom gigo matimore e kaontis gino momiyo nyaka sani omenda ma Gavanas keto ne dongruok tin ahinya kipimo kod omenda ma bende dhi ne sectors mamoko. Machiegni ahinya Wycliffe Nyafuanga kinyi ma kawuono. Erokamano Joyce kuom rwaka e twak ma kawuono mondo watimane nonruok ni tang'o madhi mbele Kenya ka. Nikech ing'e ni devolve government kata weche telo ma mobedo devolve mokel piny nonego beni kelo dongruok ne oganda. To nonro mosebedo kitime yudo ni pesa mang'eny ikawo titero gimiluongo ni current expenditure mang'isi ni matinde dhi e dongruok. Shida ne kanye mane wach madhi wacho. Mana kaka isewinjo nyaka Ramogi mane wendo ma bende antiere gode studio kae Wycliffe Nyafuanga jalonye weche mag telo. Kamoro amora ma intiere nyaka Ramogi in bende nyalo tudri koda achiel kachiel kokale namba mar ote machuok kama ina 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara e yuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Kwa nyalo mana chako nono moko kuom kaontis kama bende Gavanas okosebedo ka keto pesa mathoth ne weche go mag dongruok. Wabiro chako kanyayanga kod moko kuom kaontis kwa nyalo mana neno gi achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo. Wabiro chako kod kaunti ma Kisii ma bende otelo kanyo. Wantiere kanyo kod Gavana e kaunti ma Kisii mano Simbarati. Omenda ma bende otiyo godo pile ka pile kata mano ma bende idendo kanyo ni recurrent expenditure entiere kanyo e bilion 3.95. Kawachako kod kaunti ma Kisii, mwana ontiere kanyo kod Gavana e kaunti ma Kisii Simbarati. Omenda ma bende osebedo kotiyo godo kaka omenda no ma bende iluongo kanyo ni recurrent expenditure. Osetiyo kod omenda maderom bilion 3.95. Mano omenda ma bende itiyo godo e weche mopogore opogore obeda weche go mag chulo sara kata omenda mabalang'. Omenda moseketo ne weche go mag dongruok to en milion 39 kende. Wangi menyo mana moko kuom kauntis ma bende nitiere kauntis magwa makaluo. Wantiere kanyo kod kaunti ma Kisumu. Anyang' Nyong'o oseketo omenda maderom bilion 3.15. Omenda motiyo godo pile ka pile obede weche go mag dongruok kata obede weche go mag chulo sara kata weche go mag omenda mabalang' ma bende chulo jotije mag kauntis. Ka omenda mosedhi ne weche go mag dongruok e kaunti ma Kisumu to gin milion 46. Kaunti ma Migori nitiere kanyo namba 3 Ochila Yako
omenda motiyo godo pile ka pile, mano recurrent expenditure, en bilion 3.14. Mano omenda mitiyo godo e chulo sara kaachiel kod weche mamoko. Omenda madhine dongruok waneno kanyo katin en milion 140 kende. Kawang'iyo machielo wantiere kanyo kod gavana e kaunti ma Siaya, mano James Orengo. Omenda mabende otiyo godo pile ka pile kata recurrent expenditure en bilion 2.63. Omenda madhine dongruok waneno kanyo katin milion 2.258. Homa Bay Gladys Wangati osebedo katime nang'o. Omenda mapile ka pile en bilion 3.06. Komenda madhine dongruok en milion 504 kende. Kaunti ma Nyamira wantiere kanyo kod gavana Amos Nyaribo. Omenda mobende otiyo godo pile ka pile entiere kanyo bilion 1.86. Ka omenda mabende dhine wechego mag dongruok en milion 444. Kawang'iyo omenda makamago, omenda mathoth dhine wechego mag recurrent expenditure kata omenda mabende itiyo godo pile ka pile. Kata kamano, kawang'iyo atamalo mag omenda makamago, kwachako kod kaunti ma Kisii, kwaneno kanyo omenda mabende dhine wechego mag kwang'iyo atamalo, kwachako gi kaunti ma Kisii, atamalo mabende dhine wechego mag omenda mapile ka pile kata recurrent budget gintiere kanya atamalo 99.01. Omenda madhine dongruok e kaunti ma Kisii nitiere kanya atamalo 0.99. Kaunti ma Kisumu luwe kanyo namba 2. Ka bende omenda madhine kata atamalo mar omenda e kaunti ma Kisumu madhine wechego mag recurrent budget kata recurrent expenditure kata omenda mitiyo godo pile ka pile e kaunti ma Kisumu en atamalo 98.55. Omenda madhine wechego mag dongruok atamalo mag omenda makamano en atamalo 1.45. Wantiere kanyo kod kaunti machielo, kaunti ma Migori, omenda mapile ka pile atamalo mare wantiere kanyo kod atamalo 95.72. Wechego mag dongruok to yudo mana atamalo 4.28 kende. Kwa dhie kaunti mano ma Siaya. Kaunti ma Siaya omenda madhine wechego mag dongruok kata atamalo mar omenda madhine wechego mag dongruok en atamalo 8.96. Ka omenda madhine wechego mag recurrent expenditure to gin kanyo atamalo 91.04. Wadhie kaunti no ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay atamalo madirom 85.85. Dhine wechego mag recurrent expenditure to wechego mag dongruok to yudo mana atamalo 14.15 kende. Kaunti ma Nyamira wechego mag dongruok yudo atamalo 19.28 kende. To wechego mag recurrent expenditure to yudo atamalo 80.72. King'iyo weche gite Nyafuanga kawachaka yanga twak marwa. Ang'o momiyo weche makamagi timore counties? Ang'o momiyo governors keto omenda matin ne dongruok to wechego mag dongruok onego bed ni yudo atamalo 30? Kwang'iyo counties magwa makaluo mabende wamiyo maino, matene ni onge governor mosechopo dwaro mar chik. Ang'o matimore? Erokamano kendo Joyce kuom Dwaka studio. Shida mano wuok e counties nitiere shida mano wuok chon noketi sama ne county chakore, to gi shida makoro mar koso telo maber. Abro explaining madhi mbele. Sani kan ja county kaka an governor ta donje county kaka Homa Bay. Gima kungo timo mokwongo na kunga penjora ni to county ma Homa Bay ni expenditure michulo ji kata pesa michulo jo matiyo chalo nade. Kasa ng'e pesa michulo jo matiyo ta compare pesa ni gi pesa mikelo nwaga miluongo ni appropriation ma government ma sirikal mamalo oro negi. Koro kesedi yudo ni pesa ni ng'eny, pesa matiyo ng'eny compared gi pesa monego tere dongruok. Gimitimo e secha ilago enene e gima ne Simbarati temo timo Kisicha. Okongo itimo nonro to pesa minana mimiyo ji mare current expenditure be chula jo madieri. Kisa fanya na chula jo madieri koka chako budget nge kanyo nikech shida nitie.
Okinyal chuno county government gi wach mar dongruok current expenditure ni malo. To kata iwacho kanyo governor e county ma Kisii Simbarati. Wang'eyo governor Simbarati e kinde ma bende ne osedonjo apisi. Wang'eyo ni governors no chamo muma mar donjo apisi tarik 25 mano dwe mar 8 mano higa mokalo. To wanyalo wacho ni nonro makama ma bende ogol kod control of budget otim kuom dweche 7 ma bende gisebedo godo kwa wacho ni kochakore dwe mar 7 mano higa mokalo nyaka Januari mano ma higa ni. Simbarati kano donje apisi nene okang' manyime mar golo oko jotije manyawawa e county. Tang'o momiyo ene manyaka sani omenda mokete wechego mag dongruok pod ni piny ahinya kipimo kod counties mamoko. Nitiere pogruok golo jotich manyawawa to gi pogruok gi current expenditure. The penjo mo penje ne beri current expenditure ni utie dieri nyalo bedo current expenditure mo keto ni mondo odonje chulo ji timachira adek to tie dieri. Koro nitie steps ariyo e weche mag county government majikia. Nitiere joma tiyo gi current expenditure pesa ni timiye jo tich manyawawa maonge. Nitie joma tiyo kode tichulo tich medieri. Koro kisa chake step mokwongo cham nito beyan gi jo tich manyawawa tigolo oko titugi penjori step mar ariyo ni to jok machulo sani makoro regional machulogi be weji bill mwachulo ni sustainable be gino nengo tim. Koro step mane Simbarati nengo tim en ochako tim gibuongo ni staff audit. Staff audit en ka juse bil tiwacho ni ya iktimo makiso luongo ni defined job description ni to county government wandiko ji adi to chik wacho no nengo ndik ji adi. Koro de yudo ka workforce kana jo matiyo ng'eny kato kosetimo mano tiluwo chik masida kaloketo nikech ok riemba jotich riemba nikech ng'en ma be siasa county government be ng'en siasa nitie mano kore shida mokwongo ang' nang'isi wacho bang'e. Koro kisang'iro ni to sirikal omiyo wa chik mane from the treasury mwanyalo streamline go kata wanyalo loso dongruok ma kanye me county wa maka ka ok wa ketho ratiro mar jotich. Koro ibiro yudo ne joma tiyo ng'eny to gimo nyalo timo onge. Koro gima nonego tim makosa no wuok sama county government no chakore cha. Nitiere gima keso luongo ni perception di no ka county government kaka gima iluongo ni gimichamo ni magirwa mar dongruok wa maka. Koro ng'eni gedege kauji to gi kauji to ndike kata yudo kare current expenditure the shida mantiere current expenditure king'iye achiel en gima iluongo ni jo salary ng'eny. To ma bing'eni en gima iluongo ni siasa. Koro sama ne jok manosadhi donjo kosa ndiko ji mang'eny. Koro in kidonjo kaka jois tiyudo kare current expenditure ng'eny ting'isi ni riemba ne ji. Keriemba ji ni thup. Koro ing'eno ok nyal riembo nikech jois nodonjo ka to chako riembo ji e county government ma Homa Bay. Koro ma marach ma ji biro dhi nie ng'anyo. Koro mano achiel. Namba 2 en gima iluongo ni koso vision mag county government. Adieri ok nyal keto expenditure recurrent 98 kata yudo ni development and 2%. To development get for ng'is statement mo for development ka moko wachini 2% ni embe jakedo mi contractor madwa gero stadium kabe mibadhi nitie dong weche mag nono mibadhi makanya ka ting'eyo mangiso ni kichake ka 2% ni atamala rivi 100 ni tiwacho ni wadwa loso hospital wadwa gero hospital gi milioni 300 te atamala riyo ni be mibadhi ochako dhi ochope ma hospital medwa gero cha ok oger maber. Tentatively nyanya wacho ni county government ok gen gir koro maendeleo. Ineno kuma shido makowa mibadhi kata shido makowa wage bill. Ng'ama nyalo timo gini ratiro pod biro bedo shida Joyce Kanyaka. Nikech siasa ma wan go Kanyaka ok oyiene governor tiyo tich moriere kaka onego ti. Sane ka wuok na dhi Siaya. Te yudo kondik ji 1000. Titimo nonro human resource iketo consultant obiro timo nonro ni hapana undiko ji 1000 to mondo me udongi atamalo pradek wi mia at least ok at pradek at least mangiso nengo dhi mbele onego gol ji 700 mondo udongi ji mende kumiadi 300 kau department muketa pargi collapse gito gide department adi abich kende mondo giti onge ng'ato Siaya manya riembo ji 700 tich nikech jogo kao telo mar siasa. Koro yudo ka chuno county government ma Siaya ni odwano kete dongruok kotiyo ga tamaladi ariewi ewi miacha. Koro en gima kesungu luongo ni rocking chair but moves nowhere. Odwano ti matek ne jopiny lakini omaye teko nang'o
One, because of siasa ma Kenya ka, and number two, because nigi pesa matin. Number dek gi weche mag mibadhi. Koro kisa chopo ka to gimone go benitimo. Nikech man to ang'eno dhi wacho belang ndime no maber. And ne kuongo hakikisha ni maini o matin ni teme matek. No timo gimoro minyal ne. To bende waseneno e kinde mokalo chien mana kaluwore kod report mabende yando gol kod control of budget e pachoka. Iwacho ni counties e kinde mabende ponono gikwayo kata pesa monego be ni wuok e sirikal mamalo ok gilere yo makare gima pesa makama dhitiyo godo. Mane mabende osemiyo mogo kuom counties ok osebedo ka yudo omenda makare kowuok e sirikal mamalo. Ka bende iwacho ni counties moko king'iyo kata omenda magikwayo mar mondo mi odhi ne wechego mag dongruok kwatiyo kata kod ranyisi tin kumoloyo kata mago monego tin kaluwore kod kipango monego peti moko mago sara ema koro ponono nitiere malo. Counties onego be ni tiyo kod yo mane mar mondo mi giyud pesa e wang' sa kowuok e sirikal mamalo kaluwore ni counties kata obedo ni nyaka sani omenda matin kende magiketo ne weche mag dongruok ywak bende gisebedo ka giywak ni omenda ok wuog e wang' sa kowuok malo kara chenro magitiyo godo ema ok ni kare. Wuok pesa e sirikal mamalo mar treasury. Mano en plan mag treasury nikech treasury oro pesa kaluwore go ushuru. Yani winje kiwacho chien kaka treasury wacho ni pok wayudo pesa moromo. Treasury imanyo pesa mondo ornegi e weche mag olo pesa kata weche mag solo pesa kuom ushuru. Number 2, allocation mimiyo county government imiyogi kaluwore gi budget. Audited budget ma the controller mar budget otimo auditing to tero king'iyo sani ibiro yudo ka wani higa mar 2023 ibiro yudo ka budget manoter od bura mamalo kata parliament mane audit yudo ka en kata na higa 2010 akene na paga biro sana kene na paga buru. Shida kosa dhi wuok ne serikal mamalo deko gi pesa to tero na sirikal mapiny gima koro dhi bela monego tim koro kiwuok e sirikal mamalo kod tiyo gi gima kisungu luongo ni leadership kaka telo. Simbarati no wacho kisini ya matiyo kaka example nikech pesa deko ne chulo jotich gima mondo watim we wabede achiel kata memorandum gi banka keden mar Equity mondo ka orumo to jogi ochul ka pesa biro to watime nade waduok na joma no chudo. Number 2, inyalo kawo gino ma itere dongruok. Kusaoro budget ne sirikal mamalo kaka treasury. Ma treasury approve budget ni apana county government ma Nairobi woboro nu pesa makama. Kodi ngani it is easy mondo mi kaka county government ma Nairobi mondo bed piny mondo los gi miluongo ni mpangilio magin go gi yo mara mnyayudo go pesa mondo tim go maendeleo. Kosa mi telo Joyce tiweri gima kisungu luongo ni excuse. Ichalo mama mane ot ok didhi ng'is nyithindo ni ng'en kawuono ok dhi chiemo nikech mshahara no deko ka tich ok dhi ng'isgi itiyo gi pachi kata gi teko mar ng'ato kimanyo pesa ka gi ka mondo dongruok otim nade dongruok odhi mbele. Weche mag pesa delay from ni pesa no deko from national treasury en gi marach ok adwa support but wawe tiyogo as an excuse nikech ineno report meno ogol gani ma ok en report mo pesa delay ok di wach ni tiyo gi pesa marach ni pesa delay koro na tiyo gi pesa marach nikech ni ukele modeko. Ang'a matiyo kuonde mene wamenyege eyudo ka seche moko pesa ornu modeko kaluwore gi weche mag pesa kaka kacha lakini pesa donje budget to tiyo kako nego tigo. Wawach ne county government ni ya makosa kid ing'eyo kuma makosa wuok nie yot loso moloyo weyo makosa okiek mawuok nie. Although county government ng'eni ya wan gi problem gimiluongo ni recurrent expenditure nikech the workforce obedo bloated nikech magir siasa. Ne adhi adonje county government kaka jatelo kaka sani ng'eni manifesto jok manodonjo dala mane county government ochopo sani ng'eni koro nosa tiyo tamariyo manosa weyo. Mangiso joma nyien odonjo ang'owa joma nyien odonjo tich. Koro joma nyien nyadonjo gi policy maber kaka mar dongruok ni to how ere kaka watim wach mar bloated workforce sani to gitime ka gin honest mangiso ni gikungi gol jo nyawawa marach joma tiyo ma nyawawa goloko. Number 2 gitim gimiluongo ni attitude
thoth ji nokao Joyce ng'eyo thoth ji nokao ni asewinjo kata ka jok moko wacho jopiny wacho ni ng'ene county government en gimi chame. Iwacho ni nokel county mar mondo mi wacham. To hie nokele mar mondo mi okel dongruok ne jopiny. To dongruok makamagi ema pod jopiny moko ok ne. Kisa donjo office waluongo ni value system. Kisa donjo office Joyce ni county government nokel mondo cham maendeleo cha en onge kabisa. Number 2, development kata dongruok mag county nitiere gima watimo ga miluongo ni anchor project. Nitiere kuonde ma dhier ng'enye. Kan county government ma Turkana, shida ma Turkana en pi. Koro weti gi pi as an anchor project. Anchor project ni wamany project moro maduong' ma kusatimo to dongruok nyalo biro as a result from manutimo mokwongo cha. Mane kaka timo kata sector mag development mineno mantiere ni. Nikech mokwongo wakaw ni Homa Bay. Dhier makaluo obedo Homa Bay, obed Siaya, obedo Homa Bay, obed Kisumu. Dongruok ne wang'eyo ni ne piny mae mobiyo samane katibo keti to ne wan gi mor e chunywa ni wang' ni ok obi bedo ni mondo support sirikal eka wayudo ang'owa eka wayudo dongruok. Development minyalo tim otim gi gimiluongo ni plan mane winjo nyong'o na chalo timo Kisumu cha. To pesa mobiro matine ni wawe gorruok gi tije mag nyawa gol tije mag nyawa wagi oko to pesa mobiro matine ni mondo wakete dongruok. Kata wa change mind mariji maybe awareness which moko mino timo tiketo system accountability kaka serikal mamalo loketo FMS mondo wagore gi mibadhi. To ng'ato bende nyalo bedo ni penjo ni kalore ni pesa mathoth ahinya te counties eri wacho makare. Nonego bed ni igolo ko jotije manyawawa. Kata jotije modongi pod ibiro bed kichulo gi osara. Osara makamago ma bende ichulo gi wanyalo wacho ni mage recurrent expenditure. Kalore ni en omenda michule dwe ka dwe. Dwe koloko to jatij county kacha dwaro omenda. En adiera ni nyaka sani counties tiyo mathoth kod omenda e chulo jotijegi. Onego bed ni gi balance kara gino yo machalo nade. Nikech ka counties oyudo pesa to gitero te weche mag dongruok. To ko chul jotije. Jotije bende biro ywak ni pok wayudo sara. Tang'o momiyo dongruok makama dhi mbele yo makare to sara marwa to pod odeko. Technically, mano koro wigba kisugulu technically king'eny gi ji riemb gi ok idong joma tin titi. Mano koro kiwache textbook kama ko en gima koro iwacho in terms of policy. Wakaw 90% what is the current expenditure and chulo you teach solution en kanye ng'aduru jo teach mamoko oko mondo dongi pesa mang'eny tere maendeleo easier said than done kaka no wache no yot wacho no katemo bage matin awacho ni kapok wariembo ji teach wachak process ni pesa madong matin kata tamalo abich cha wati kode yo maler ki kwa chiwo policy ka e studio ka ni nyongo in gi ji recurrent expenditure ni and 90% di riembi ji ok riembo ki ok bitimore to technical manigi monego bani timo koro gi jalo so policy moro ni employment freeze kaka national government awacha ni waduoke ndiko ji piny mondo ka ji retire kata weche makama otimore to watem medo pesa malo mar dongruok. Number 2 waket maendeleo mondo revenue mabedo michoko kuom e county gi obed malo lakini employment kata ndiko ji waduok piny koro dhi ka pesa madhi donjo mang'eny watere maendeleo bing'eni county government timo makosa sani kabisa dege ni rito pesa mowuok kanye e treasury kacha emitiyo ge dongruok. To pesa mar dongruok ye counties onego bed ni wuok kanye mar mondo mi ojol pesa mimiyo gi ko wuok malo. Pesa mimiyo budget kitimo nitiere pesa miwuok from sirikal miyo to gigi miluongo na appropriation in aid pesa moko ma un go hospital ichoko pesa ka un go stadium ka ng'ato haya tichoko pesa ka koro samotimo budgeting okutim budgeting ni pesa mowuok e treasury ni en mewe wakete dongruok mowuogo ni we wakete chulo jok tim ka budget kamano expend timo budget ni pesa mowuok e treasury en pesa makama donge pesa mwanyalo choko kaluwore ga appropriation aid gik mitimo gin pesa makama tiriwo gi achiel tipogo gi ni expenditure deka to recurrent expenditure bedka to development expenditure bedka nitiere yore adek. Yo mokwongo en technical riembi ji dongi ji matin kaw pesa mane chuloge kete dongruok mano yo namba achiel. Yo namba 2 kaw pesa ma inigo matin cha to los strategy mondo pesa matin cha okele dongruok mamalo. Aneno kiwacho ka ne aken county mana kana mabe okeno mabe nigi million 400 modong mar dongruok. Wasacha pesa Kenya ka Joyce million 400 boken pesa matin. Ti kawa ni koro million kata 50 we wagero ko siptende moko matindo tindo ka.
Ndalo moko Ramogi deputy governor ma sani makoro Mabei. Ndalo mane pod en e court gine ne mokalo cha. Ndalo mane odhi e court kano yiero mar Awiti. Deputy governor masani Highlands Nairobi ka. No ngiso maber ni osatimo nonruok. Milion 10 oromo timo nonro e sanitation kata yore dongruok mar pi. Makunyi bohol moko matindo tindo e gwenge te Homa Bay County kidhi bedo gi contract gi kambi machalo Davis Shalift gini kata kambi moro manyalo kelo pi. Koro milion 400 noko tin en wang'ie in terms of pesa ma joka tiyo gi current expenditure. Koro namba 2 en ni pesa matin ni we wakete dongruok. Kusa kete dongruok Joyce mutimo maber ma jopiny oneno. Mangiso ni idhi bedo gi support from jopiny yawa. Gavana mane oketo Mabei kani pesa mane omiye matin ni okete dongruok. Koro ka gavana wacho ni yawa wewe undiko ji mang'eny mondo pesa ma wan go tere dongruok to make sense. Nikech ini neno ya by the way Gladys Wanga honorable mheshimiwa nyoti mo maendeleo yawa koda gino kondik jino keto gerruok to we wa support uru number 2. Number 3 en gimiluongo ni expand kata yaw yore mag ushuru. Yaw yore mag ushuru en ne kon jopiny mondo develop dongruok obed mang'eny mondo pesa madonjo sirikal mar county obed mang'eny. Koro yudo ka uchulo ji atamalo 90 to pesa moro odhi odonjo modonjo koro tera ng'owa itere dongruok. Nitiere report moro nitiere online kede manyo mar iluongo ni feasibility study mar milk dairy sector Homa Bay County. Not imege county government mokala some. Not timo nonruok ni to be Homa Bay County inyal kete kambi mar chak. Negi yiero counties machalo Karachuonyo kuonde madhok nitie kuonde ma chak nitie. Ngata nyalo manyo luongo ni feasibility study dairy sector e Homa Bay County. Report no wacho ni kambi mar chak ok dhi mbele Mabei. Nang'o? Chak demand kata dwaro chak ni malo Mabei. Mabei mi uso go chak ne joma dwaro chak ni malo moyo industry prices. Mangiso ni ya kukelo chak to kambi ok dhi yudo chak nikech demand ni malo. Mano to giso joka ni kik uchak kambi mar chak. Mano ngisi strategy ni ya demand mar chak ni kanye ni malo. Koro gimetimo en keto ji cooperative. Ere kaka sector mar dairy ni dang wakete ayanga. Adwa ni Mark mana paro no gikanyo Wycliffe Nyafuanga. Man mondo mi wakao yuyo marwa mokwongo e twake chenro mar mbako Ramogi makawuono kama bende watwaka kotudore kod Seyo ne Gavanas. Kalore nyaka sani thoth Gavanas mapacho kae tiyo kod omenda mathoth e wechego kata e tije mag kaontis mapile ka pile to omenda matin giketo tenge ne wechego mag dongruok. Med cholo nwa ote mari kata paro moramora minyalo bedo godo e namba mar 36000 gi Facebook kacha kama bende wantiere live ote kata penjo moramora abro somo to kiyo mwakao gi sani kikidhi mabor. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapo hivi sikukosa kutoa kama kata sikaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kama utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sumtaku sibna live emoji into your official name. PDA below woga, your license ni bet. I'll buy some boxes you can share with me.
wache kuvisit. Habari watu, this is Vijana Barubaru na wewe, and we just want to remind you that tunaweza pata our song sasa hivi as you skiza tune. Ni rahisi mtu wangu, unafinya *811*278# kwa simu yako na unaipata. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Peace. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Erokamana inyanya kwa Ramogi Joang kumudokete Ramogi TV okinyi makawuno kama bende watu waka kotudore kod Seyo ne Gavanas. Main kaluo record report mabende ogol kod controller of budget mabende yango ni moko kuom Gavanas kata thoth Gavanas e pachoka keto omenda matin ahinya mar mondo mi odhine wechego mag dongruok. Mano omenda matin kipimo kod omenda mabende kaontis tiyo godo pile ka pile. Obed mag omenda michulo wechego mag osara kata omenda michulo jotije mag kaontis kaka omenda mabalang. Kabende nyaka sani atamalo mag omenda mag kaontis mabende giyudo atamalo mathoth dhine wechego mag recurrent expenditure kata omenda mag kaontis tiyo godo pile ka pile moloyo wechego mag dongruok. Wanyalo mana ng'iyo kendo moko kuom kaontis magwa makaluo mabende ne wamenyo ni odiochieng' makawuono ahinya ahinya kotudore kod kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda. Mano kwa chako kanyo kod kaunti ma Kisii. Wantiere kanyo kod governor e kaunti ma Kisii Simbarati. Omenda mabende otiyo godo pile ka pile kata omenda mabende kaunti tiyo go pile ka pile mano midendo kanyo kod dhongere ni recurrent expenditure en $1,9.5. Omenda mag dongruok kata madhine dongruok to en $1,39 kende. Kaunti ma Kisumu Governor Anyang' Nyong'o $3.15 en omenda ma kaunti no tiyo godo pile ka pile. Kabende omenda mabende dhine wechego mag dongruok to gin kanyo $46 kende. Kaunti ma Migori wantiere kanyo kod Ochilo Ayako, wantiere kanyo kod governor e kaunti ma Migori Ochilo Ayako. Omenda mabende otiyo godo kanyo kata omenda madhine recurrent expenditure en kanyo $3.14. Ka omenda madhine wechego mag dongruok to en $140 kende. Kabende kawang'iyo kaunti ma Siaya mano James Orengo, omenda ma itiyo godo e tayo tije kaunti wantiere kanyo kod $2.62. Omenda mag dongruok to en $1,258,000. Kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga, omenda mabende itiyo godo e tayo tije kaunti kata recurrent expenditure en kanyo $3.06. Ka omenda mag dongruok to en $1,504 kende. Kaunti ma Nyamira mano Governor Amos Nyaribo, omenda mabende itiyo godo e tayo tije kaunti wantiere kanyo kod $1.86. Ka omenda mabende dhine wechego mag dongruok to en $444,000. Mago mana moko kuom counties magwa makaluo nyako Ramogi Joang mabende ne wamenyo ni okinyi makawuono mar mondo mi wane ane to ang'o matimore, ang'o momiyo omenda matin kende ema dhine wechego mag dongruok
to omenda mathoth dhine wechego kata itiyo godo e tayo tije mag kaontis pile ka pile. Pod antiere studio kae kod jalony e weche mag telo mano Wycliffe Nyafuanga. Ka bende pod watemo mana nono ni to enang'o mabende timore. Ka wadhi mbele kod twak marwa Wycliffe, waparo ne mana joneno magwa kaka kaontis osebedo katiyo. Iwacho kanyo ni kaontis onego bed ni yawo yore gi mag usuru. Yes. Onego bed ni giyawo yore mag usuru e yo machalo nade. Mar mondo mi ponono usuru michoko kacha otigodo e dongruok makare ma ok chula jotije. County mora ma Kenya ka nigi teko mare kuma ginyalo yawi usuru, kuma ginyalo yude pesa minyalo bedgo e dongruok. Gima ok ikuongo tim kapok owacho gima onego tim en ni ok ikaw usuru to digo jopiny miket shida, nikech chiwo usuru too much county edi thiro dongruok. County mora mora nigi gima iluongo ni stronghold, gimora mora manyalo kelo pesa. Ndalo mane wasomo county government kaka ne wawuok mbele ne waparo for example Nairobi ka nikech thoth ji man Nairobi ka ne nindo Kiambu, yudo ka seche moko Kiambu kata Machakos, county mag Machakos nitie jomodak Machakos to tiyo Nairobi ka. Ne walungo ka kan watimo ga nono research ni Kiambu kata Machakos dhi bedo bedroom ma Nairobi. Manyiso ni county government ma Kiambu kata na Machakos ne nyalo keto programs moro mondo ji mang'eny mawuok modak Nairobi ka odhi onind Kiambu, maybe through housing. Samisa dhi nindo Kiambu, itero nyithindo school Kiambu, itimo shopping Kiambu, gimora mora dhi mbele kanye, dhi mbele Kiambu. Now, wachaka ka Homa Bay. Na asachako ni weche mag chak. Nikech asawacho maler ni yo minya yudo ushuru en niya many sector maru maune gi teko. Kato ugol bottlenecks kata gik mathiro dongruok kuondegi. Ananeno ka wuonwa moro no puro sunflower, mineno ni wacho ne sama lweny ne wuok Ukraine. Ka ng'ama ng'onga ne jaklas 5-6. Ma sunflower no dongo maber kabisa. Mano kelo yuto mang'eny. Kano ka kothe modhi otimo ng'am. County mora mora nigi kare mar dongruok. Enang'o ma Homa Bay nyalo timo samineno wuoye kodini. Manyawa ng'aya nyalo timo market dongruok Homa Bay. Enang'o ma Migori County nyalo timo samineno wuoye kodini. Market dongruok Migori County. Ndalo mane governor machon machalo Obado noketo gima iluongo ni nokawo dhok to tero to kawo family ka film mora mora to miyo dhiang' adi mar dume. Project ne ber en aye yo mano time go no kang'eyo. Gima nodwaro ni kosa nyiw ji dhok mu bedo gi dho dume. Koro wanyalo keto kambi mar chak. Nikech demand mang'isi chak koro demand ni piny ahinya, koro wan gi excess chak minyal tere ang'owa e kambi. Adwani mak parono gi kanyo monde Wycliffe Nyafuanga kalore ni mbako romo bende watudre kod jofwambo magwa. Gi thuolo na adwani wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa George Oko ka intiere county ma Mombasa. George Oko ichiw nade ka intiere Mombasa kono, tinyalo mana bago nwa twako jopiny e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Aoko. George Aoka geno ni chiyo maber ka intiere county ma Mombasa, to Mombasa chiyo nade okinyi ma kawuono. Inyalo mana bago nwa twak e chenro mar mbako romo kod jopiny e county ma Mombasa. George. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e county ma Mombasa. E county ma Mombasa aneno ka wachiyo maber. To twak maduong' en mana mano ma jopiny ywak ni gineno e oboke mopogore opogore kod ute fwambo mopogore pacho ka giywak ni chal ni Gavanas ok gine ka timo tich manoterogi kata gimomiyo ne giyierogo nikech king'iyo thoth jopiny ywago wach pesa, to koro ka gineno ka pesa samoro iwacho ni tiyo moko dhi kare, gikoni en gino ma ok gine kamorogi. Adwa nawuoyo mana gi moko kuom jodak e kaunti ni mondo mi ginyiswa ni gito pachgi en mane. Suda machiegni kae chaka gi nyingi to inyisa ni to ini itimo. An iluonga ni Julius Membo, an japur ma Mombasa. Apidho gwen Mombasa. An jatelo mar cooperative mar gwen ma Mombasa County. An e chairman mar gwen ma Mombasa County Cooperative. Koro kaluwore kod ywak ma ji ywak ni, wan jopur waywak ahinya sana. Gimomiyo waywak ahinya sana en nikech iwache oboke ni pesa otiyo maromo kama, lakini kibire ground to kama pesa notiye ok ne. Yudo mani ne gibet hotel, giidho ndege, gitimo ang'o. Koro wan kaka wan jopur, yudo ka an jatelo mar jopur,
wakwongo na msaada kwa kuom NGOs to county serikal usiku mane gionge pesa koro okwange kuma Kenya dhi chomo nikech chik nitie lwet jotelo kati di mane court yudo ka chik feba jotelo kati di mana ka police yudo ka chiko kata gi kwalo timo auditing auditor ok in ka action mora mondo ikaw koro miyo ywak ngeny ma wabo ywak saidi moingo makawuono ni iparo ni midhiero ne kanye ke jopiny nigi geno ni kane giyiero Gavanas onego beni chopo moku kum singo man iparo ni ang'o miyo matimore ang'o miyo pesa gini biro nikech katiba maro manyien ni wayudo ko favor jotelo yudo ka ogo budget kende otiyo gi pesa kende risito yudo kende koro gimama minyalo luwo onge nikech pesa donja account mare ni signatory ene auditor ene accountant ene expenditure koro miyo tek tunya katiba nyaka badilisha kidogo mon supremacy udog ne jopiny eka koro wanyalo luwo gi maber wangie ni bene jok machalo kaka senators onego bene ng'iyo gik machal kamagi be paro ni senate be tiyo tijgi mowinjore mar neno ni pesa ma bire and counties tiyo kaka owinjore senator onge powers mang'eny ahinya kaka kalo kod igni mwaseneno sani madhi 10 senator to supervise to coordinate to ng'ato to medo mana dhi tiyo gi kata gigo koko tido ka ng'ato potimo na kod pesa kod dhi e court tido ka ng'ato we kod bond koro senators onego beni medo powers to jopiny bicha kimedo powers eka onya monitor gigi kama na nya wayude jadak machielo Mombasa kaende chaka gi nyingi tinyisa ne wach Gavanas ma wacho ni tiyo gi pesa ma ok odhi kare in kaka achiel kuom jo hala mantiere Buxton kae in wach ni diher wach yango iluonga Rosemary Atieno kuom wach madawachi Gavanas okwane ka gitiyo gi pesa maber yore mag ohala be okwane ka dhi maber biashara waneno ka dhi piny sana yuto marwa bende bedo matek koro yudo kaka in jo ohala kaka an gi ohala matimo atiyo yore mag M-Pesa yudo ka wach mar M-Pesa gi biashara matindo mantiere ka kanyo onge mapato mwayude maber koro ne giwacho ni ginyalo boostwa to gik mane giwacho ni giboost go pok waneno mana ka gichandowa gi weche mag minister daka matini riembo weche mag tich mondo mi gielezanwa gima dhi mbele onge ka ginyalo elezanwa iparo ni ang'o monego beni timo nikech ang'e ni sama gidonje tich kata sama gitimo campaign gisingono ni wadhi timo ABCD koro kok gitimo mage to machielo kung'iyo neno ka pesa iwacho ni jopiny ywak ni onge pesa to ko machielo king'iyo to wacho ni gitiyo gi pesa marach ang'o monego beni timo robe ni fuatilizia gi mondo mi one kaka pesa gitiyo kodo gibiye jopiny to gichornwa map kaka pesa nimiyo gitiyo kodo mondo mi wang'e adiera manitiere kore kwang'e ni pesa go gionge adier kose gintiere to kaka in ja ohala kwadhi kwatieko ineno ka chenro chal nade weche mag uchumi ineno ka dhi kodu nade kaka jo ohala Buxton ka uchumi tek sana watemo to ok nyalre kata jo ohali yudo kaka kiba temo balance ok dhi chunyi neno mna ni nyalo mondo mi yani iwe ohala no to kiweyo to be king'iyo kuma idwa ringo mondo mi chomie to onge koro kila kitu ineno ka ngimoridre sana to ne giwacho ni ka gidonjo to gimbeko koro giduoknwa uchumi piny mondo mi wabende wayud kaka wanyalo timo kech customers mabiro go giwa gine magineno ni wane mwapandisha gigo lakini wan bende neno ka stock go kidhi kawo gitudo ka gin malo sana to gin shida maduong' gidwaro bende ni mondo mi nyaka wachul dongo na nyaka wachul county insurance koro pesa migolo to ging'iyo kaka gigo dhi to chenro ko dhi kare mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana maukom jodak mantiere kar ohala ma Buxton kae ka gigolo pachgi ewi chenro magineno kitawo gi 10 counties to chutho mag Gavanas magineno ni samoro singo mano chiwnegi ok chop kaka gidwaro gikoni ging'ado lesen kendo gichulo lesen lakini tich magiyudo ok romre gi pesa magigolo George Aoko Ramogi TV Mombasa Erokamana inya George Aoko ka intiere county ma Mombasa kono wawinjo makare paro mar jodak e county ma Mombasa inya kutudore kod Gavanas kaka Gavanas osebedo katiyo kaluore kod report mabendo gol no Gavanas okoseketo maino margi e wechego mag dongruok erokamana inya George Aoko wabro tudre kodi e weche mamoko mag odiochieng' makawuono nyakore moge jom pod antiere twak okinyi makawuono kod Wycliffe Nyafwanga jalonye weche mag telo makmana ni
thuolo marwe maneno kosedhi mapiyo piyo. Joneno mamoko bende aneno kosechwalonwa ote maggi achiel kachiel kokale yorewa mag tudruok, obed mano mar namba wa mar ote machuok 23600 kata Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Wabro mana somo ote matin kende. Obiga wacho ni Ramogi TV an Obiga Kalausi jawaya jarodi wacho ni Gavanas ema inyo kaunti magwa, giketo dwach gi mbele, giketo pesa mathoth ne jotich ma ok ti kod medo migepe mag tije maonge katiba. Kaka gavana ma Homa Bay omedo gi sana. Homa Bay pod ochomo mana yuagoro kaluore gi kaka gavana ondiko nyaka joma onge korgi gatachgi. Mano ote kanyo mar Obiga. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni an wach budget mar kaontis ni tama elewa nikech thothne malal ng'eny moingo matiyo to kaontis ema lead e over representations. Oversight itimo kod MCAs kod Senate. Koro governors no temo create non-existence positions ko medo kanyo ni kaito gindiko their cronies. Koro pesa mathoth dhine salaries kod chulo tenders mamoko hewa tu. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye. Dan wacho ni Dan Grado jaugenya masiro kantiere Dandora wacho ni amor gi twaka to kara county wa ema hinyowa ka thoth pesa en mana chulo jotich to japiny ok ne berne. Jotelo wa ema otem okel dongruok e pinywa kae. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa medo chwalonwa kokale yorewa mag tudruok, obed namba wa mar 23600 kata Facebook kacha. Nyafuanga thuolo marwe maneno karumo to bende kapok ne wadhi Mombasa kapok asomo ote itemo mar leronwa kaka counties nyalo loso pesa mar giwegi kopogore koda ponono rito pesa mawuok malo kacha. Wawuoyo wechego mag loso ywayo usuru e counties magwa. Dongruok mar piny moro amora ok bitim gi investor moro biro ni koro biro kaka ne wapare ya chon cha ne mondo ng'ato kelo kambi mar abuon okelo kambi mar gima kama gin gik mok tim kamano. Timore ni jatelo mane kanyo ema bedo piny to bedo gi jopiny tu manyo gimunyalo timo munyalo commercialize tu gero go jopiny. Ndalo moko ne watimo nonro moro gi riwruok mar UN mar UNDP e weche mag mapera gi ta winjo kani wacho kaluora ma ko county government ochakore ni the governor kata county government ma Homa Bay ya Kenen Homa Bay no dhi manyo kabi mekel mapera ok tim kamano nangise jino ok timore kamano ikuonge timo gimoro ni ineno sector kata man mapera mokuongo mapera juice mana nyara charcha ukuongo keto jo piny maro materials gi bedi muger productive center mapera rabuon koro kikendo ngat moro manjwalo weka azina kata not weka azina ngat manyalo investor manyalo biro manyalo kelo dongruok kanyo tiyudo ka nitiere idara ma nitiere teko minyalo kele dongruok. County moro ka moro ma Kenya ka en kidu mar Kaluo nigi gima ginyalo timo gimanya mana jo nonro kaka researchers to gimany sector ni to sector mar rabuon ni ere kaka dang wager jo Kabondo to sector mar chak ere kaka donga timra chuonyo gi Homa Bay Kanyada gi kanyo odhinya to weche mag fish kata mag rech ere kaka dang wager sector mag rech magi gik mabiro kelo dongruok weche mag pesa mawuok national government treasury kani ok bi kelo satamore to bedi nge Joyce ni kitima program kata mar abuon tok medo shuru kende indiko jiko kodi bitieko kiketo rabuon kacha timanyo ka ikete dairy sector to joni kete sunflower ka to samise keto sunflower ka to dhie dara mar pidho rech bidhi konyo jowa watin ndi kaka umobeto watin kweli kata di mnasia getin ok bi timore kaka mind mar ji paro ni we warit pesa kata governor biro to biro miyo watich ok tim kamano ka wapidho duma ere kaka donga kon jopith mag oduma mondo oduma ochiegi magi nyalo bedo gi michamo gi surplus me uso. County mara otim nonro e productive center competitive advantage iyudo ka gima Kisumu nyalo timo ok gima Siaya nyalo timo gima Migori nyalo timo ok gima Nyamira nyalo timo
ka ji osebedo piny momanyo sekta magine gi teko magin gi advantage mae kuma dongruok dhi bede. Sani neno ka jok machalo Obiga, Engineer Lazarus gini to gidan owacho ni nenore ni Gavanas gidwaro mana ng'owa gimedo mana post to gindike ji to pesa makonyo jopiny onge. Gavana ok bi timo mang'eny gi pesa mowuok e treasury ni. Adwa ng'isi maler. Wabiro wache ka mwachako duogo higa manyien, mwachako wuog ngine bich ogi bi timo. Number 2, kisomo moro luongo ni leadership is not legislated. Mangiso ni ya bedo ni in gi chia mar gero piny. Ok en gimoro ma ibiro chun go ng'ato. Owuok e chuny dhano. Iamua jino dalo mane governor machon mar Alfred Mutua nogero giluongo ni State House Machakos. Group moro ne wantiere ma consultant no penjane to pesa manogero go State House cha. En to en kanyo mabe. To en kanyo Siaya. Ko yudo ka gin penjo ma legitimate. Minyal penji. Wawere gi wach mar chuno jogi, wabed kod gi achiel ka un gi grubu moro kata un gi grubu moro kaka Siaya. Kata mar Rabuon. Lose ura losa. Tulo marwe maneno korumo Nyafuanga kalore ni satin mbaka to pod mit. Wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi makawuono. E bwo nyiriri 30 mana mapiyo piyo. Wakwayo Gavanas ni giti gi pesa kaka ging'eyo gima dhi mbele maber kabisa. Advice mino miyo ging'eyo. Timuru gima nyalo timore. Pesa moyudore matin no wakony go gandawa. Expand go kumwa nyalo gero. Mondo midongruok obede kalu. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafuanga kuom kawo thuolo mari ichopo e studio wabed kod twak kata obedo nang'eyo ni wach to pod orem pod en gima thoth ma bende pod inyalo wacho ahinya kotudore kod Seyo ne Gavanas. Nyako Ramogi Jwang dino wagomba ahinya dhi mbele kod twak marwa mak mana ni thuolo marwa manomiwa okinyi makawuono emoserum. Wagoni erokamano ahinya in misebedo kodwa chakre ne wachak chenro marwa okinyi makawuono mano kar sa 12 mar okinyi nyaka sani no ka en mana dakika matin kende dakika 3 kende tok saa 5 mar onyango. Elo jowetena ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoch, a director marwa jogo picha kaachiel kod Jomak Duol. Wagoni erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV kendo imedo mana kete e Ramogi TV kaluwore ni pod weiko ni chenro mathoth odiochieng' makawuono. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.